in the next 1 hour. Jatend migao Arita Kipchumba Murkomen koro yango ne timbe mag rocho ratich mine kod nyithindo matindo ka achiel gi lwenje mag chuech ogotache kaunti ma Kisumu kod atamalo 36. Wacho ni en kwan mantie malo moingo kata mana kwan mar piny Kenya duto ma en atamalo 31, gino makoro wacho ni nyaka koro kedgo motegno. Oyango ni tendo bila sani koro dhi bedo keto okenge motegno mana oni achije manyao timbe go ondhi kendo chwale do. Bende olando ni kweth mag obila mowuok Nairobi oseoro sub county ma Suba North e konyo timo nonro bang' ka nyathi ma jahigni 13 no bambe ma ochwe onegi. Olo seche mane ochopo Kisumu motelo ne romo mar arita mar jukwaa la usalama. 36%. Part of the reasons why it's prevalent is because of repugnant practices, including disco matanga, including wife inheritance, including issues that related to broken family ties. And this as the people who defile our children are those whom they expect greater protection, to make sure that these criminals are apprehended, and the National Police Service must take very stern action against this issue. Again, because it's widespread in many parts of the country, we are going to have to look at this issue even with greater focus. We do not have rescue centers here, so it's important also that the county government invest in rescue centers to make sure that we can deal with these issues. Jopuonjre mag kuonde tiegruok mag tije lwedo obo bago ng'anyo kochakre juma manyien ka gikoni sirkal ojongogi e wi pok mar omenda. Gikoni kata obedo ni Jatend piny Kenya William